Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kaka ma kinde duto wabet kwapuonjre luo kitgi gi timbegi kwang'iyo go dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani. Ageno ni uriyo maber nyikwa Ramogi kamoro amora ma untie ma koro ubetie ni une abila. To kawuono thuon wach mwagogo kom piny ka nyikwa Ramogi ma juogi dwa ni mondo omulnu. Wadwa time rapar mag thuondwa mosekedo ni piny. Wadwa ng'iyo ni to gin thuondi mawa mage mosekedo ni piny. Nikech Ramogi Ajwang' nogo ngero ni koth mochuo chok wich jawilgo. Ma momiyo iyudo ka ogandawa masani nyithindwa matindo ma tieng' masani iyudo ka kata e social media giwuoyo marach kendo giyanyo kata jakom Raila Amolo Odinga. Matiende ni giyenyo nikech ok ging'eyo kuma waaye. To Ramogi nowacho ni ng'ama ong'e kuma oaye ema ng'eyo kama dhiye. Mano e thuon wach ma wan go ka nyakwa Ramogi. To kapok wachako twak, kaka pile e batha tung' kacha antie kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga. Mosa ne nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untie no osawore uru. An nyakwar Tau Kogot, wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko Okola nyaruoth Nyalego Nyadhi. An Okego Ochieng' Ochunge kod Ochieng' Onjula. To kod Ochola Kakeya kochung' Ochola bunge ng'eng' mawang'. An ng'at mapielo matamre mosi gayiem to ong'eyi maber kabisa ne macha to en Nduku Tom wuod Gem wuod wuod Gem kaka awachono nikech e Gem bende en owadgi Ugenya. Juogi otera mna Gem nere ni ibro dak Gem. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Kwa Ramogi batha ka okan kod juogi mawendo wasebet kode kwatwak kode ka to pod an wamiye thuolo mondo en ema onyisu nyinge. Nyise nyikwa Ramogi Ajwang' ni in ng'a? Eh, an iluonga ni Tom Nduku. An aodiro kokaka. Okew Kager ma Kaor. E nying mar pakruok an iluonga ni thuon moluo thuondi. Erokamano thuon moluo thuondi. Ageno ni ang' sama waparo nyikwa Ramogi mane okedo ne nyikwa Ramogi e loch ma tinde waneno ka wan go ni, an wayudi kibe intie thuon moluo thuondi. Kwa Ramogi Ajwang' batha ka be antie kod juogi mawendo ma kaka kit Ramogi Ajwang' en ema omiye thuolo mar nyisou nyinge. Nyikwa Ramogi Ajwang' gi nyinga giluonga na Gonza Raler. An wuod Ondego Koboya, an wuod Alego Seje, an nyakew kakan ma Kanyango. Abende abiro kawuono mondo abudh kodu wawinj kuma piny ochiko. Erokamano. Erokamano wuod Alego Seje. Ang'e ni joka kan ma Kanyango koro bet piny. Ubiro winjo ni to kewni. Eto lweny ni osego bochop no nogo lweny to nomako kanye. Nyakwar Tau Kogot kapok wachako twak. Kapok idhi mbele wuod Nyakabila ok aparo ni nitie kama wuod Alego Seje pok ochope ma dipenje ma ang'e ni idwa penje ni to en musumba kose. Wuod Alego ero juogi moro aneno ka duokoga ka dwa ng'eyo ni to in jadoho. Nikech aparo ni juogi no kelo nikech in e abila. Abila ka en kama iwuoye ni joma jodoho. Kendo nyaka Kaka iwinjo ka wachno, an to alekwa kerie mane nadundra. Iwacho ni king'ama ber ok iring mabor ahinya. Kaka babwa ne ok oringo mabor, aba alego kerie madundra. To doho no to abe an candidate. Erokamano. Erokamano wuod Alego. Ang'e ni Ramogi Ajwang' nogo ngero ni thuon nyaka oringo chweyo. Iwacho ni luori mna ka. Nyakwar Tau Kogot kapok wachako twak nyikwa Ramogi nyaka wanyisgi ni juogi madwa wuoyo nigi i abila gi gin juogi mage. Awinjo ka Migosi Tom Nduku owacho ni en wuod Iro. Nyise nyikwa Ramogi ni Iro ni to ng'a e piny Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' Iro en achiel kuom yawuoyi ochiko mane gin mane jaduong' Imbo onyuolo. Jaduong' Imbo en en wuod Ramogi, en en wuod Jok, Jok ma wuod Ramogi Ajwang'. Koro jaduong' Iro nonyuolo yawuoyi ochiko. Jaduong' Imbo nonyuolo yawuoyi ochiko ma Iro en achiel kuom yawuoyi ochiko go. Ero erokamano. To jaduong' Raler mano to en en ema en Alego nikech en Seje wuod Alego. Seje wuod Alego to en wuod Molo Juok to Molo Juok to en wuod Mumbo to Mumbo to en wuod Imbo ma en ema oduong'. Oduong' ni Yiro giri, Yiro giri gin joma luwo jaduong' Mumbo, Mumbo ma wuod Imbo, Imbo wuod Ramo, wuod Jok, Jok wuod Ramogi Ajwang'. Awinjo kichopo Iro. Manyiso ni yawuoyi ariyogi gin joka ng'ato. Yawuoyi ariyogi joka ng'ato nikech eh, wuoyino ema koro duong', jaduong' Raler en ema koro duong' ne, ne Iro kaeri nikech en en Seje. Seje en Alego. To ing'e ni Alego en wuod Molojuok ma en en onyakwar Mumbo. To Mumbo ema ne duong' ne Iro giri. Koro chogo mar Alego duong' ne Iro. Koro Iro en otin ne Raler kasa. Eh, jaduong' Tom Nduku itin kuom jaduong' Raler. Joma tin gi mana gawo. Erokamano nyakwar Tau kuom lero nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni koro ung'eyo juogi madwa twak kodu. To kapod ik wachako ng'iyo thuondiwa ma osekedo kodwa e wuodhwa mar dhi Kanaan, to ang'e ni nyikwa Ramogi kama gintie. To wach mantie ga e piny Luo ka ni piny wacho ang'o? Mano ema ang'e ni pod chandogi. Koro we wanyi in ema akuong kodi wuod Alego. Nyikwa Ramogi kama nitie kata odoko ni weche ni ni i doho to chunygi ang'e ni pod go kibaji. Gima nyakwar Ramogi didwar ng'eyo ni to oko kono wacho ang'o? Erokamano mana kaka uwinjono. Nyikwa Ramogi, gima dwanyis nyikwa Ramogi na ne wa, wadhi e ombulu to kane wasedhi e ombulu bombulu orumo to ombulu noyudo ni nitie gwenyruok moro mantiere moro mar mibadhi. Koro bang' mano ne kes odhi doho. Koro nyaka sechegi chik wacho ni gima ni doho kik wawachie mang'eny. E, to bedu mana gi kwe, wadhi maber ok wadhi marach. Nyaka nochak ringo e doho nyaka sechegi. Koro warito mana mondo wane kuma koro dhi chope. Mano ema wachore oko ka. Mano ema wachore. Bende inyalo tego chuny nyakwar Ramogi, chunygi koro go kipi kipi. Eh, ing'e ni wach mantie ni joluo chon kata kirango kane wadongo kaka oganda, jaluo ne en ng'ama go bura. Ka wach tek to ogo bura onono. To ne wanono ma jodongo ne nigi tawo maduong' ahinya e wach mar piny. Ke jaluo chon ne ok ne ng'ato kaka ng'ano. Jaluo nineno kaka oganda. Emomiyo ineno ka oganda ne dongo ka oganda nigi luor. Noluorowa kaka joluo nikech ne wang'iyo oganda ok ne wang'i ni koro Tom en wuod Nduku ma odak Hago. Ning'iyo ni Tom en wuod Yiro ma nyakwar ma nyakwar Imbo ma wuod Ramogi. Nikech oganda koro ne duong'. Koro kaluwore gi kaka ineno ipenja, en ni sani juogi thago Luo nikech joluo nyogolo wuodgi mondo odhi olar kom. To gik matimore gi, magi ne nitie nyaka chon. Joluo ne nitie kama ne gidil ma koro ne iwuoyo kaka oganda, to onyalo wuok kuom oganda, to odhi e clan maduong', kendo idhi om dhoudi moko. Dhoudi moko go ne inyuolo gi daye. Iwacho ni motamo ot ng'ane ni, wadhi wadwarie dayo maka ng'ane gi ng'ane, mondo koro obi ogo piny, kom piny. Ne gigo kom piny ma kotamore, to nidhi ir ruodhi. Ruodhi machon ne ok yieri ayiera ruoth. Chife machon opogore gi masani. Chon niyiero ruoth michiem e dalane, ok ruoth madhi mayo ng'ato chiemo. Koro ruodhigi bende wabiro bwakalo bochopo kama koro telo donjo ma koro itiyowa gi sirkal gi chief. Koro kae ema chike no opangie ema koro wagerogo gima iluongo ni doho. Koro sani emomiyo koro wadhi doho. Aber piny machon tae nyocha jodongo bet mana piny tikoro piny tinwang'o nang' motimore. Koro akinono ni wakel kwe gi jogi koso wamonji gi lweny. Mano e kaka ne chon piny ne dongo. Erokamano wuod Iro. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni usewinjo ni ok orach ahinya. Kata obedo ni yiewa ni yamo chande e chuny nam to aneno ka yawa mane okedo ni piny Gin gineno mabor, giwacho ni gini dhi mana gowo. Nyakwata Okogot, kia ni inyalo chwale ni nyikwa Ramogi ni to juogi to nene nadi? Wuod Nyakabilo, nyikwa Ramogi Ajwang', awinjo kaka jaduong' Nduku wuod Iro owuoyo. Owacho wach moro kanyo maliw. Ne ok ne ng'i ng'ato e piny Luo kaka ng'ane ne an nyakwar tawo. To ne ng'iya ne an achiel kuom oganda. Koro ne ing'iya kaka wuod oganda. Ma gima atimo to atime ne oganda kendo atime kanyakla kod oganda. Kendo anwang'o teko mar oganda e seche madhi kedo nigi. Mano tera e wach miwacho ni nyithindo nitie e piny Luo mayanyo nyaka jatelo motelo ka kedo ne Luo ma en Raila Amolo wuod oganda. Raila ok dhiga kacha kedo ne en owuon gi chiege gi nyithinde, odhiga kedo ne oganda. To oganda ma Raila kedo ni koro okalo nyaka, nyaka boda mar Luo. En osekedo ne piny miluongo ni Kenya ka. Koro gima iluongo ni gikeni mag piny gin ema oganda kedo nigi mondo okelgi oganda ochamgi, ok okelgi ni mondo Tom Nduka ocham kende. Omiyo seche ma iyanyo ng'ato ne ng'ano nendo dhi kedo to ok okelo gimoro, in ineno ga mana ng'ano kaka ng'at ma en ng'at achiel. Ok inene ga ni kare okedo ga ni ji. To ka dine ging'e ni ng'ano kedo ni ji, to ne dak giyanye. Ne gibedo gi lit matut ahinya ni to kara en ang'o marach ok ka wa support ng'atwa ni e yo manyalo miyo nwang' gicha nikech odhi kedo gi ji mang'eny ok odhiga kedo gi ng'at achiel. Okedo gi ng'at ma bende nigi ogandane. Koro kodhi kende to ok omiye teko goganda ma bende oaye. To ng'acha nyaka loye. To ka oganda ni kode kanyakla, kata kiloye to matiende ni olo oganda mangima. To oganda mangima dok bet piny to kete e lamo. Medo menyo ni kara koro to waluw wang' yoni jasikwa a warado go bogo chongwa koni. Koni kwaluoro dupo ka wawuok kadieng'eye bwadeye. To kar mondo upar kamano to un kendo koro uyanyo ga jate ng'at ma uketo thuonu mbele. Be ugore adier? Kose koro ujoma nade? Erokamano nyakwar tau kuom lero nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kama nyakwar tau temo lero. Ma momiyo waluwo gi ngero mane Ramogi Ajwang' ogoyo ni ng'ama ong'e kuma oaye ema ng'e kuma dhiye. Matiende ni nyithindwa gi giwuoyo awuoya to ok ging'e kuma ne waaye. Podi seche alego seche kapodi wachako twak koro ma koro wadwaro miyo nyikwa Ramogi wach. Wadwa ni wachierni thuol nikech wadwa wuoyo kwaparo go thuondiwa manokedo ne pinywa ma Kenya ka kod ogandawa ma piny Luo momiyo koro wachopo kama wachopo. Kapodi wachako twak, adwa ni wachierni thuol. Chierie nyikwa Ramogi thuol ogandawa moko ma obiro kuomi kanyo manokedo ne piny. Inyalo paro. Iloch Jaramogi, iloch Jaramogi kod Raila. Ka luwore kod wach mar kaka ne ji dwaro telo mar Kenya, ji osebedo ka struggle ndalo mang'eny. Nitiere joma wiya ok nyal wil mok aparo gi mane notimo gik mane joma oluor gi kinde ne ok nyal timo. Joma ne inyalo yud sama ne idwaro ji to ji moko ok yud. Ne gin gi Jaramogi kinde te kendo ng'ama be ne chunogi ne onge. Ne gichiwo time gi to gichiwo nyaka dendgi. Daher pare wuod Alego West miluongo ni Owuor Nyong'o. Owuor Nyong'o notimo duto mane inyalo timo. Pogre gi jowa masani ma gidwaro ni iyieng' gi gavana. Kinde chande ng'ama ne yiengo mana gavana ne onge. Aparo wuod Karachuonyo miluongo ni Obila Oduor. kendo Dimba Jakobuya. Mago yawuoyi mane nitiere kod jaduong' ma kane owuok ni dhi kamoro to gidhi ka gogi gi lwanda. Aparie kendo mzee mane iluongo ni Yangi Mbaja. Yangi Mbaja no ne nitiere kod jaduong' ma kata en so otieno. Yangi Mbaja nitiere kod jaduong'. Yangi Mbaja ne jaduong' ne korango to Yangi Mbaja nitiere seche te. Wiye ok nyal wil. Ageno ma jogi bende ochiko itgi ka winjo chenro mar nyikwa Ramogi to gibende mar abila ni gibende digiher mondo giwinjie gima wegegi otimo. Omiyo amor kabisa ka awinjo gini. Erokamano wuod Alega, ng'e ni ma kendo juogi ma kendo ichako chier kuomi tibiro nyiso nyikwa Ramogi nikech gin ogandawa ma omiyo wachopo kama wachopo. Wuod Iro, yani bet nitie juogi moko ma ineno kanyo ma wanyalo chiero godo. Nikech ka piny tek to nyaka juogi go. Ing'e ni an ing'e ni an wachako Ambuya Jaluo. To ahero ga Mboya nikech ne en ng'ama kara nene neno Kenya. To josiasa mang'eny ok osomo step. To mae emomiyo aparo ni juogwa koro kode maber. Nikech ka jowa mochak Mboya, ok anene ng'ama osomo Mboya to gisegik kama ne Mboya nitie. To kirango kata gwingi kod e od geno, to konegi. En gima rach. Nyocha iwinjo ka kwano wuoyi moro kiluongo ni Chieng' Olang' to wan kode marach. Chieng' Olang' no katimo O level to Chieng' Onyango timo A level. Mago e yawuoyi abiriyo maneno kowuok iluongo ni Peter Wanyama nodhi Bukusu. Salim Ndamwe. Mago jowa mane goyo original four. To gima awuoro ni ka kedo budho mang'eny to joma chame gin e joma nyobiro nyoro ma be gima gibiro go malong'o to onge. Kara wi ji wil ka chiemo tok e mesa. Owuor Nyong'o naparo ni pod ngima. To bende ero nosonindo. To gima rach ni family ni kendo osiepewa mang'eny ok osodhi le. An anya nyisi ni aneno marach kabisa ka Omondi Majiwa otho. Bonzo ong'eyo Omondi Majiwa maber. Mago yawuoyi mane wan go e operation Mia. Omondi Majiwa no kotho, to anya paro ni liendo no an mana adhiye kenda. To mago ne yawuoyi mane o sacrifice ne tijgi. Omiyo seche moko inya neno ka sani aneno kitimo nomination. Taneno kaka nying Gonza ni onge tawacho to kara gini ichiwe maonge history. Osechiwe nikech joma ne. To kata kopo ni itimo gender rule, to gender rule ne wan gi mon ma bende ne lich ahinya wan gi mama moro Mathare kama nyocha ineno kochung' ochung' nyinge wiya wil go kama tin en. Nyikwa Ramogi ong'eye ni Jamachunga. Jamachunga. Soja. Iluonge ni Soja. To no mama no pok oyudo nomination. To nyako mobiro mo ma kama otiye malong'o to onge. To nene ma koro kendo oyudo nomination. Koro akia nomination ichiwe e yo moro ma payment to akia ni nikech aparo ni nomination ni onego bed enga gima special mirango kuomi kapok omiyi. Osane makia Wabiro wadwa wabiro duogo chien nikech nitie nyikwa Ramogi mawinjo nyinge to pok ging'e matut e wi. Koro nyakwata Ogot, juogi mage minyalo chiwo kuomwa moketo momiyo tinde nyikwa Ramogi wuotho kochako. Wat nyaka bilo kaka ipenjo no ber to amedo nitie gima adwa keto kapok penjo. Kang'iyo kit Ramogi Ajwang' kaka ne wasebedo kwamako piny chakre kwerewa, nitie ngero mane ne jowa tiyo, ongeche gi nikelo gi kaka osenon otimnegi nonro mondo ong'egi matut ni jathek chiemo e tago. Mano kang'iyo kod jowa mane okedo to pod makonwa piny kapok wayudo loch. mane gin thuondi momiyo piny Luo obet nitie ji omako. Nitiere jok mane ne okedo to nene pod ok okedo ne gin mana rawere. Jogo ne nochwo gi tonge to ne notho nene kok thuol ema nomuonye to nene simba kata otoyo ema ochamo gi. Nikech seche ma ji gore onge ng'ama nikod nafas ma iko tho. To magi ne gin yawuot ji mane ji onego. Koro ng'ato ka kedo ne piny to ok iked ni ing'iyo ga ni to kasekedo abro chamo. Ikedo king'iyo ni oganda. To kikedo ni in ibro chamo ang'o matin migori ga nikech in kendi. Koro penjo mipenjo cha. Wanago mondo aler. Kodhi mar madichieri kuom kuom oganda ma bende okedo ma yawa gi An ok adwa nadonji kata nyaka kuoma an awuon nikech abende ka koro pod wanie wantie e mbalariany miluongo ni University of Nairobi. Anyalo paro ka jatelo mar polis ne nowuok mane iluongo ni Nairobi PPO matiende en Provincial Police Officer mane iluongo ni jaduong' Otieno Osunga. Kobiro ka koro kidi nyithi university gore kod GSU. To gidwa ni mondo gibed ka giringo i town. To Otieno ne nong'iyo ni GSU gi biro nego nyithindo. Mane ne okawo pikipiki mare margi mag polis. Koro obiro to owacho ni ng'ato ang'ata ma polis kik gore kod jopuonjre. To nyiso jopuonjre ni wadwa ringo e street man Nairobi gi te. Wago koko ni Moi nyaka dhi. Bende noringo gi ji kamano kar ong'eyo ni jogi karingo go e street to biro bedo mool. To chiemo ng'eny e university kachande Central Catering Unit nitiere meatball. Jogi bro kech bro kayo bro ringo dok Nakuru dhi chiemo. To were kod koko ma gigoyo. To mano e gima notimore. Anyalo paro ni seche mane ne ji gore students gore gi polise gi GSU go. Tear gas ne nobaro ji ndasi, jomoko be ne risas omako. To ok wasega wache ni wabe ne wagore kwadwaro multiparty mondo omiwa ne wakedo ne piny. Chieng' ma nitie nafas moro mowuok ma wayud to nwayud nwacham. To ka onge to be wabro tho wabro dhi kamano. Koro jowa manokedo to ng'eny. To mang'eyo mang'eyo manokedo manitie manokedo ma kisungu wacho ni vicious war manokedo matek kabisa mane kata risasi ne domako pod gintiere kata gin giyuto gichiemo kamano to nying gi nyaka wach nikech gichamo gima nene gikedo matek mane gigolo ne ngimagi. Moko notwe nyaka e jela machiel kuomgi en koro jakom Raila Amolo Odinga ne en ojana e kinde cha. Nitiere Orengo Ajimi mano ng'ama nene kata tho ne dotho to Nyasaye ero no kwerene notelo ne bok notho e gino. Ne nitie ji mang'eny machalo kaka jok manie mok nie dhoodwa machalo kaka Paul Muite gini go. Jogo ne okedo matek kinde cha ne ok luong ga nying Moi ne mano ni inegi anega. To jogo ne ne gin thuondi mawuok mowach weche gi. Ma kaka Rwamba mama ma uneno ni mago e gin manene dhi nyaka yalo ni jok momak nikech jogo dwa ni multiparty obedie to ng'at mani kom to ok dwa ni mondo multiparty obedie. Erokamano nyakwata kuom mulo kanyo. Nyikwa Ramogi Ajwang' ka watemo chiemo puoth ogandawa mosekedo, moko nitie lowo, moko be nitie mong'ol, moko be nitie mbele ni lweny ma koro ber ma tinde ineno kata mana sim ma koro kinindo komi odi kanyo titari aeto idhi Facebook aeto ichako yango mondo wuod oganda ikia ni thuolono nobiro nade. Kamedo nigi nyithindo mawinjo kikwero. Amedo mana nuoyo gima wacho ni kikedo noganda to wek ng'iri ni in iwuon idwaga ni chiem. In koro juok piny kosegoli ni ikedo noganda. Ikedo ne jok mibro nyuol ka in ionge. iluongo ni nyikwayo ginwang' ka ngima ma gibiro dakie ber. To ok inyal kedo ne ka ok ichiemo to koro ihuhadha. Nahanda kumia. Joma kedo ga ne pinyni, history mar piny kata mok marwa e Kenya, joma okedo duto gin ok gijochamo ga kama onego kama iluongo ni obor. Kata mana sama wadwaro loch nanga, nitie joma nokedo ma pok kata nyakware obilo kata mana ng'injo mo piny ma gin nyaka dhoudi mamoko mok mawa kaka kata jok maywak ni Mau Mau nokedo moko pod nitie kodgi odak ni od bau kama dum tipo duol ma onge kata mana gimochamo ga kanyo kata alot mar bo ok oyud to nokedo ma en kata title en mano general ng'ane moko iluongo ni general Madengo to gimocham onge. Koro kedo mar oganda ni kedo ni kikeni mar piny gin ng'ana luong ma juogi ema oluongie. To kitiyo kikedo moyudre to ok ichamo tibe isena tiyo ne piny. Juogi kata gi Nyasaye ema ong'e gima nigi miyi. Penjo no kapani koro duoke maber. Aparo ni kapod iduoke, aneno ka sa mar dino juogi ochopo. Nyikwa Ramogi Ajwang' asebet kwanyisou ni juogi sirikal yore seche ma koro wachiero nyaka nyithindowa mosetho ka, nyaka wadile. Nyaka wasewe, wadile, wasewe mondo ochier, mondo weche mwawacho ka owuog motegno. Wadonjo ni nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gintie. Omiyo nyikwa Ramogi, weche mwadwa wacho kaka wadwa sewo to gi juogi mar biyo Owino Misiani. Awinjo ka juogi pok ong'iyo to bende nitie kuonde moko ma wuoye ma pi wang'e mawuok. Koro we Owino Misiani owuoye matin kodwa gi ngolo mare eka wachak waduog e twak. Ero uru kamano. Josu mako witi, oke onyoko jala. Piny dong' buru, owino wuoda mara. Piny dwaro mare kaka ung'eyo, singari mbariwa. Chieng' wuok ugwe ma ung'eyo to nyako pod imbo. Karachiko kanye wuoda dongo ber mako witi. Tiya los gi ng'aka wili kama chiko kata nakia. Josu mako witi, oke onyoko jala. Piny dong' buru, owino wuoda mara. Piny dwaro mare kaka ung'eyo, simba ringa riwa. Chieng' wuok ugwe ma ung'eyo to nyako pod imbo. Karachiko kanye wuoda dongo ber mako witi. Tiya los gi ng'aka wili kama chiko kata nakia. Apenjo e yagi, to yie udwoka dwoka. Koro chiko kanye, koso an ng'ama wuotho? An ng'ama bayo kod rumba kod nyire piny ka. Tiya los gi ng'aka wili, koso gi kanyuma. Koso apenjo luso mina doma, gero mina oro. Owino mako witi wuoda dongo, kama chiko kata nakia. Apenjo e wang'i, to yie udwoka dwoka. Koro achiko kanye, koso an ng'ama wuotho? An ng'ama bayo kod rumba kod nyire piny ka. Tiya los gi ng'aka wili, koso gi kajuma. Koso apenjo luso mina loma, gero mina oro. Owino mako witi wuoda dongo, kama chiko kata nakia. Apimnu e matin ma un be uneno. Dhano ma uneno ni ong'ama lich ahinya. Otamo ruodh oganda ma Jehova wuon piny mangima. Kar ochiko kanye joka Eva gi joma ger ahinya. Thuol nego dhano kod kidi to ok oluoro mano. Lori gweyo dhano ka mpira to ok odewo mano. Yeutang' ahinya jogo wengi ok achiel kende. An e gima neno kaka ng'eyo to ok wacho nega nega. Kupok uweyo chunye to arumo ng'ama lich ahinya. Ondiek wuod Apalo kego otieno joge ni e piny ngima. Piny dhi ariwa to un be uneno. Wach ni e bugo to ya gi solo ne chung'. Yeutang' ahinya jogo wengi ok achiel kende. An e gima neno kaka ng'eyo to ok wacho nega nega. Kupok uweyo chunye to warumo ng'ama lich ahinya. Ondiek wuod Apalo kego otieno joge ni e piny ngima. Yathi yuoro tetete to chung' be gimedo to un be uparo kiti chung' kaka chalo tang'uru ahinya ya jokei wek dewo ngimane ode king'iewo yawa gi dinari gigo ng'eny godo nam nego dhano kod meli to ji luwo aluwa gima nyalo dhano kaka ung'eyo gimoluoro en mana tho. Yathi yuoro tetete to chung' be gimedo to un be kuparo kiti chung' kaka chalo tang'uru ahinya ya jokei wek dewo ngimane ode king'iewo yawa gi dinari gigo ng'eny godo nam nego dhano kod meli to ji luwo aluwa gima nyalo dhano kaka ng'eyo gimoluoro en mana tho. Machiegni uru kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wabet ka kwatwa kiluo kitgi gi timbegi. Wang'iyo go dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani. Ageno ni ngolo mar Dio Owino Misiani nochiero juoki. Sani thumb Owino Misiani kigoyo tiwe ni koro eka giwuok manyien. Nikech en jalno mane wer gi juogi. Ageno ni ngolo nodilo juogi maber. Wadhi nyime kod twak rapar mag thuond Luo manokedo manowuok oko ni mondo kata ka githo to tieng' masani chieng' moro owinj maber. Omiyo sani inyalo ga wuotho gi simu to janyuolni goni e dala. Nyikwa Ramogi gi biro nyisou kaka ndalo machon ne tek. Ne kata na wuoyo kuchokre ji apar ne en lweny. Jaduong' ang'adi ka idwa wacho wach. Ing'eyo ing'e ni kirango ogandawa maber kane ji dongo to ne nitie kaka ne ikoro piny to ne nitie kaka irango joma kiny nokaw piny. Tinwang'o ni joma tindo machon noluwo wuon-gi kata kwargi kadhi e bura. To en oling' owinjo kaka bura iyalo. Ok owuo. Ngeche nosomo rieko, oneno gik ma kiny no obende none to norang kaka oyalo kaka ne owinjo kaka iyalo. En opogore gi piny masani. To mano emomiyo nineno kata kane ji odhi bura kata ka en ka kong'o to kwari in ema inyise yo wan wadhi ka ng'ane. Koro in imako ludhe cha to oluwi. Kata iting'o ne pen modhi To betie. kichope to unu bende uchamo na rabuon to gin gimadho girgi cha to gigo mbaka. Ka budho rumo to kendo uchako wuoth udhi. Emomiyo ineno ka joma chon nene nyathi dongo ka en nyathi gweng'. Seche moko kwaru mobiro goli ni en kata owadu gi kwaru moro ma thenge thenge kabisa. Duomna uru nyakwara chotera kama. Tema ni inwang'o ka kata nyathi nyalo gedo kowad gi wuon gi ma ok wuon gi. Seche moko dala kucha ji notho orumo. To nyathi ne dong' bedo mar oganda. To jama ng'ama tin masani ni en orama fund to jamriambo to jaole to bende owere nong'eyo to gima ong'eyo bende onge. Emomiyo ineno ka noyany ng'ato nikech owuoyo maonge historia. Koro inwang'o ka nitie akia dholuo kete nang'o ng'at ma odongo ma wiye oyowni man ga chae cha akia ni iluongo nang'o maber. Ng'at ma ja jendeke. Ee, jajendeke. En ng'at ma koro community onge kode gi paro. Ojandiare. Ee, emomiyo en an inwan ka en ng'ama kotieko to wacho ni baba aneno ka lowo moro ni ka monego ausi. En onge gima odwa kelo e dalagi. En mouse motimo nade? Emodwaro. Mae mineno ka gichako nyaka siasa ni jamna. Nikech ing'e ni mineno gi nonyo joma nyochung' nyoro gi ole mach te. Kech nyocha gin ema gipong'o ndara gi pikipiki fi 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 fi. Bu ka giwuoyo to iwuorie kaka in gi piny ngima. Nyoro sakura. Ja pikipiki nye ting'o ne ji en chieng' siro nyo koro sombo ne ji joma olewo. Emomiyo ineno ka kura nyo obwogo jok ma nyocha gikowo. Koro inwang' ka gionge purpose. Ting'en chon cha kane idongo to idongo ka in go manas. Minya nwang' ka pi bende iumba umba. Nyako moro bende udongo ga adonga ka. In a ning'e ji a nong'ena ni bende iwuotho marach sama ng'ato odhi somo tuoro. Eka none kosiep moro ondiko ni ng'ane wuotho gi ng'ane. Iwinjo mago ne message mioro mag society. Itemo nyiso ga nyikwa Ramogi ni Facebook ni nyakwa Ramogi ne en kode e tuoro. Eh, ne en kode. Ne en gima nitie. Kata En an ne ogaka. pok odonjo e technology. Kati ogaka. Eh, kati ogaka. E mane ma ninyalo nene ni kara ng'ane ni be tinde osebedo dhano ka. Iwinja? Ma ng'ama ne dwa dhi somo to wuothi kode. Eh, en gima koro kata ka ne igine ne iwuok ne ji dhi budho. To ibe chieng' ma ing'e ni budho chon ni ikumo. Ma koro iwacho ni gweng' ma kama ema miel. Gweng' ma kama ema miel. Koro ing'e ni mago ne discipline mani inacha go ng'ama tin. Ero erokamano Odiro. Ageno aneno kitwak kendo ichiero nyaka duok Ramogi Ajwang' bigolongi nyaka picha kaka nyikwa Ramogi gin jok mane ochako bet gi social media chon. Inyalo som ituoro kata ka japuonj moketho gweng' bang' jomodongo neno. Yes. Isomo ituoro. Wuod wuod Alego seche. Ah wachiero juok nyikwa Ramogi Ajwang' ma nokedonwa momiyo tinde koro ji som ituoro kaka wuod Nduku kelo. Koro ng'ato nyalo rangi simu. Kawinjo kiluongo ng'ato ni Owuor Nyong'o. Luonge aluonga ni Owuor Nyong'o no ok oromo nyakwa Ramogi Ajwang'. Nikech joma ne kedo ne ng'eny. Waneno ga kata ka ndalo mane wach multi party obiro cha to dhano ringo ji opong' mang'eny. Aneno ka Owuor Nyong'o mimako. Ang'o ma Nyong'o notimo nyikwa Ramogi owinjie? Inyalo pare go. Erokamano nyikwa Ramogi. Kawuoyo kuom Owuor Nyong'o, ma en wuod Alego mamwalo kata Alego West. Ka nachako luwo yore mek siasa mang'eyo ji mang'eny, achiel kuomgi en Tom Nduko mobet e diera kani, nang'eye higni 30 gi wiye mokalo. Ng'ama nakwongo ayudo ma dedicated ka Jaramogi Agip House niluongo ni Owuor Nyong'o. Kane ni Jaramogi onge to en meni ofis Jaramogi kanyo. Koonge tiyudo kogola kubwa ni ofis kanyo. Kiyudo ka gite gionge tiyudo ka Oyangi Mbaja ni ofis kanyo. Nayudo ka Jaramogi nogenogi makata kwawuok wachomo Kambago wadhi dwaro mondo Kenya obed kod party mang'eny nikech e kinde chande loch mane nitiere kar kacha loch mar thuon gweno loch mar agoko mok dwa winjo gima japiny wacho en loch mar achune upende usipende. But joma ne Jaramogi oketo machiegni kode manene ong'eyo ni gin jok ma ok jo andhoga mang'eny ma sani nitiere gi. Nene gin joma Jaramogi ko onyiso gimoro merie gima dwaro timo tineno ka gidhi to gitimo gino to giduogo. Gidhi time makata onge mutoka miidho to giwuok wuotho gi tiendgi ka gidhiyo. Nomiyo ang'e ni gin joma joratiro. Gin joma ok joma hati. Gin joma ka ji dhi timo gimoro to gitelo mbele ok gidong' chien. Onge gima lich ahinya mane gin go. Tanyalo parogi kaluwore kod tich mane gitiyo maler ma pod odong' e rapar nyaka kawuono. Pogruok mantiere gi jowa masani en ni kinde chande ne nitiere youths ma oriere ong'e gimomiyo gidwaro change gin youths mong'e kuma ne piny oaye gi kuma onego piny onego bed ni dhiye. To masani miyuko ni jamna gi gin to gin nyithindo ma gima gidwaro e pinyni bende kia. En gima lit kabisa ne nyathi ma jahigni 20 nyalo yanyo Raila Odinga. Raila Odinga no e kachiena mar od megewa ma sama iyanye no to ok iyanyo Raila, iyanyo oganda mar Jaluo. To ok apar ka nitiere nyathi ma wiye ber moa e od wuon gi min manyalo chung' miluongo nying Raila Odinga, nyathi ma jahigni 20. Mano nyathi madwaro kuong'. Emomiyo akawo thuolo makende mondo nyathi manyalo bedo ni yanyo jotelo, ok Raila kende, jotelo ng'eny. Joma ni kodgi machiegni kata ka nene jonyuol gi Nyasaye nosekawo, to joma ni kodgi machiegni opuonjgi, onyisgi ni jotelo ok yanyi. To bende ng'enygi pod nitiere e skul, ng'enygi nitiere kuonde tiegruok mopogore opogore. Chieng' moro koluongi ta koro idwaro tich mondo iyud thuolo kamoro ka tich nyalo yudre. Ibo rang account mari to iyudo ka account mari niyanyo mana jotelo, onge kuma inyalo ndiki. Koro mano tiende ni iketho ngimani nyaka chieng'. Koro emomiyo wakwagi mana gi muolo ni kata obedo ni gik moko rach, pod wan e yo, pod ok wabayo yo. En mana kinda, iwacho ni jakinda ema keyo. Erokamano wuod Alego. To nitie juogi moro miluongo ni Oyangi, Oyangi Mbaja, Mbaja. Jomoko ne winje ni ne kopogre gi Jaramogi, en emonyiso Jaramogi kaka nyiswa ni sigande matin. Oyangi Mbaja nene en osiep Jaramogi ma seche duto en gi Jaramogi. Anyalo paro occasion moro ka Jaramogi wadhi limo tawinjo konyiso min ot nomiyo Oyangi Mbaja gimoro ocham, en ng'ama ja diabetic. Ne en kod Jaramogi seche te. Kendo sama ne en kod Jaramogi tineno ka Jaramogi ong'e nitiere kod ng'at mok andhoga. En ng'at en kod ng'at mar jaratiro. En ng'at en kod ng'at ma ok jamahati. Emomiyo kachopo kuma awuoye kod Jaramogi to chunya ohero mondo awuo kuom Oyangi Mbaja kod jok mane gin go machalo Wuor Nyong'o to kod Owino. Ne gitimo gik mang'eny ma jowa masani ok tim. Jowa masani masani koro chamo gima ne ok gilosogi. Gichalo le moro nitiere miluongo ni ong'er. Ong'er sama ji puro to en okichre e wi yien. Idoyo to okichre e wi yien. To koduma chako iko ni to en ema okwongo goyo oduma no kogno. Mago e joma chalo jotelo mek achuoga ma sani koro wang'eny kod nyaka i Luo land ka. Madwaro gimoro ma gima odwarono kok oyudo to koro omi nyithindo moko pesa madhi yanyo kod Raila Odinga. Gi joma onge gima gisetimo i Luo land ka. Gima gichung' ni bende wakia. Wantiere kod joma osehore, mosedwaro gima gidwaro to ok giyudo. Bo gihore kendo bang'e no jopiny oduogo boparogi. Kiwuok ni idhi dwaro gimoro gir jopiny, to jopiny ok oyieri. Mi jopiny thuolo moro kendo chieng' machielo mondo kiduogo to giyieri. Kik idhi kiyenyo. A good example en Alego, en Siaya County ma koro ero wan go James Orengo kod Oduol. Oduol nodwero ndalo to sani ne pod ok oromo. Sani ka ne koro oromo, ne giriwre kod James Agiri Orengo. Ne gikawo Siaya County. Ochopo sama be koro nyaka obed e ofis. Ne bed noyenyo kodgi kaka jomoko yenyo. Dikoro onge kuma koro entie. Erokamano. Idwa chwalo kacha? Ee, adwa chwalo wach ma jaduong' Ralero wacho. Owacho wach mamit matek. Ne nitie le moro miluongo ni ong'er. Ma en sama gipuro to en aena e wi yath. Ka gidoyo en oling' aling'a e wi yath. To ka cham oduma Ka in gatiyo. Ee, kata bel ka bel oloso wiye ma koro bel chako neno ni ma koro en bel. To en ema okwongo ga e bel no. Kata ba oduma en ema okwongo go. Koro gino en e kitwa mar Ramogi Ajwang'. Kaka nene wamako piny. Ne wan ga gi ji adi? Ji ariyo. Nitie ng'at miluongo ni Andhoga. Maeri en ng'at maringo dhi ka jasigu. Kosewinjo kaka wach ipango kaka kiny dhi goyo jasigu. To en oluoro to odhi kuno nikech ojakech en jaduong' mago ema iluongo ni jodong ich. Oseluoro dhi kuno. Koro odhi tero wach ni ng'e nopang kama kama kiny nogoki. To joka miye ga chiemo to chiemo. Mago wan go e piny Luo kaeri sani mago e jotenda mineno manyo kawo pesa to miyo rawere. Ne kik ikaw kura wach no kura biro dhi konyi nang'o. Mago gin jotenda gi, jok mineno madwa tendi county. Ae namba ariyo wan kod jok ma iluongo ni ngoche. Nikech awuoyo kuom andhoke, andhoke e jotenda gi. Madhi ka jasigu dhi kuodho thuondi maggi ka jasigu mondo jasigu ong'e kaka biro goyo thuondi gi koro. To koro jok ma koro iluongo ni ngoche, magi e jok manene sama imako piny, piny Luo ma koro wadakie lowo. Jok mane ringo dhi ka negi ka lweny ochopo ochwo chieng'. Min gi wacho ne ni ringi dhi ka dau, nyathina. E ibro neki. Ae, ringi ae lwenyni. To oringo to odhi odak adaka ka negi. To ka thuondi mane noweyo mowetene osegore boseriembo jowasigu bomako piny. En ema koro oduogo ka. Koro lowo owacho ni ma lopwa. Gin e jok mokaki lowo sani malich kabisa ma dhi nyaka e bilo mondo oneg jowetegi. Nikech ng'at ma kite rach. Odwa nocham gik ma ok nokedo motegno. Mago e ong'eche miwinjo ka jaduong' Ralero owacho go. Erokamano nyakwata kuom lero kanyo. Wuod Iro, juogi awinjo ka luorore kuom ng'eche ma juogi. To un ukedo, awinjo kuwacho ni ukedo gi Jaramogi, jogo kedo gi Amolo wuod Oganda. Ndalo mane ukedo kod Jaramogi Gamolo wuod Oganda e loch yawa go ne ti sirikal ka. Nitie kendo giwuok oko gin ema koro giduogo gilaro ga gima nukedo. Ka iwacho Ing'e ni gima rach wach mar Luo en wabudho e lweny aming'a. Eh, momiyo thuondi mane ji mane thuondi Koro ji wega ni gin ne gin ngoche, gin ne gin thuondi go. Nikech anya paro, iwinjo ka Gonzo wacho ni wang'ere 30 years. 30 years wang'ere Gonza kapod an independence. To ogandawa ni be nyaka lok wiye. Nyaka watawo ma be nyaka wawach. Ogandawa ni nyaka lok wiye. Nikech ogandawa ni be dwa tiyo gi ji mok ber. Kineno oganda ma nyowagorego ma jood got, jaot gi mwana man go osebedo nyaka ministers ma anyalo kwani wan gi mbunge Kabargo Kabargo mago joma ne wan Mago osebedo ministers. Ki- Ah, ah, Orengo to chon. Orengo koro kikwan kodwa. Ayako to nyobiro abira gi yo siasa. To koro kikwano jowa mane nitie sama ne koro miwinjo ka Magonza wachono. Koro ing'e ni seche moko iwacho to ogandawa ni Emomiyo waonge gi miluongo ni inheritance. Nikech kata sani kirango oganda ma manyodonjo City Hall ka, ma jaluo, onyien te, en oonge history struggle. Kidhi kata na siasa nitie bonwang' konyien te, oonge struggle. Kidhi Homa Bay inyalo kwano achiel ariyo adek. Gin agina jopa. To gin joma nyien te. To kidonjo e piny Jorabuon ka, inwang' ka gin yawuoyi mane ukedo go. Kidhi e piny Jobaloya, yawuoyi mane ukedo go. Ema inwang' ka koro biro. Ngeche ni giloso gima iluongo ni generational change. Ajawacho wach moro. Jaduong' Moi, kineno jaduong' Moi Tij machon jaduong' Moi no manage generation change adek e piny jo-Kalenjin. Manage Bargatuny, chando tieko. Oduogo create ema oloso go Ruto ma koro nyecho. Ma be grudo. Tiyo penjo rien to wan joma no risk gi. Makia kata ni osuru ne ringo ga kae wan anya paro osuru no kane isoneno korwako kodo timanyo na kama idhiye. In fact sama ochogo yawuot Luo taparo nyiego. Onego ne en wuod loka. Dismas Onyiego wuod Kagame. Ma kanene wadhi gi gimiluongo ni constitutional reform Kamukunji. Wuodu wuodu. Apimi nie. Wuodu wuodu. Wuod Kagame. Ka koro Kianda ringo wiye malo ka to od osowok nochwadwa ogowa to nyiego kwer no jo Jesu obiro mochaj ok gin Jesu ma ti nenogi mochaj ma luth chago gan poko poko to nyiego kara polis oluoro jatende kogo ni to chal guok ma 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 on go kwe nendo ling thi kok wuodu to wewu nyonu proper to kanyo ting'o ng'a oting'o rengo oting'o Raila, oting'o Wamalwa, kendo thuon ma bende wiya ok nyal geno skuku odoyono. Macha thuon, ka koro ikwano thuondi i siasa ka, macha thuon. Thuon ma kane ne ji ochiko Kamkunji tarik 16, Gonja Raleli nyalo paro, ka bundo ochwado risasi borengo lwar piny, to weno ochwado rengo bundo rengo tho. Pod olor mondi. Emomiyo Kenya kirango Luo tiwacho Luo osolal. Nikech joma nokedo ne pinyni ka dwaro gimo to koro in ionge pesa. In koro ok nyal miyi kata nomination miwinjo ka ywago ni ok nyal paro. Nitie ng'at miluongo ni Okoth Odoti. Okoth Odoti ni wuod Asembo. Ne en makanika maduong' CMC ma party Multiparty ni moketho ne tich. Okoth Odote pod wiye ler en wuod Asembo. Kata nomination manyien wiye ji ok anene Okoth Odote. To kiwinjo ni Masindo oyier kotho, Okoth Odote ni mane chama. Kar iparo ji nang'o? Kar itiyo ni pinyu nang'o? Yawa nyakwa tawo in imi wacha ni ikeda keda. Wuod Nyiro ok apar ni pok wayudo gima wadwaro. Ah, ah, mwasoyudo matin gi ema ji onego ochiem gae. Ing'e ni ki- ing'e ni sani Ojuri ka. adwa nyisi. Kajwang' kobedo minister. Ojana manye onge gima dwaro, manye onge opande. Kata ojana manye nigi gire moro Kajwang' ok okonyo. Ojode kanyo oyudo tich. Obila matindo mineno ni ma bende moko ok wanyal wacho e yamo. Nitie obila mondiko kata tich ma nene ok onego ndik polis to ndiko nikech wuodu tiyo. Inyalo kwano. Koro ineno ber gimomiyo nikedo. To ok inyal bedo kikedo ni nikedo ma kata dak nyathi mok inyal puonjo. Ni kata ng'ama oyudo tich ok inyal paro ni in bende onego iyudie bursary. Ti ong'e maber ni in ema imiyo ochopo kama ochope. Emomiyo inyalo nwang'o ka piny olal nikech gima ok adwa wuondi nyaka tawo ma nyaka wawinjre. Onge ng'ama bedo gi vision mar gima ok ikedo. Kata Paulo gi noyalo na nikech Yesu nodonjo. Emomiyo gigero wach Yesu kata ka Yesu osewuok. Ara ne en Paulo obiro e tok Nyasaye. To nikech nogeno kuom wach Yesu, odhi e pinje be chiegni ni New Testament cha Paulo ondiko buge mang'eny moloyo kata pa Petro mane owuotho gi Yesu. Nikech nene oyudo wisdom mar Nyasaye. To telo maluwo solal nikech wakia gamore. Ing'e ni kineno, wadwa ni atiek mondo, ineno kineno rengo. Orengi wacho ni ka chung' to Jaramogi ema omanye. To gidhi e bura. Ma Ogenya noting'o wuoyi moro miluongo ni Maura Kokeyo ne principal mar college. Bura obiro ka Jaramogi. To Maura ber to Jaramogi to neno Orengo. Nikech oneno ni Orengo nyalo dhi nyime. Iwinja? Sani Kirango piny kaendi, jakom Raila ni emosogere ji. Kineno jamong, mano jakom. Mano ng'ama nene ni tiend jakom. Obiro Nairobi kaka pat pat. Adiera wuon ma Nyasaye. Kineno jowa ma nyo wan go, kata TJ Kajwang' ne wan. Paul Abuor ne wan go mbunge mar Uh, ah, MP ma Karachuonyo mosemanya manya bedo MP iluongo Adipo Kuome. Eh, mago koro donjo e bunge nikech Raila ong'eyi. Tineno ka gitiyo thurgi maber. Koro pinyni lal kaka marwa maluni to lal nikech generation ochange waongo. Ara neno wuor nyowa notho ma kobedo ka councillor. To nyowa nigi nomination. Ya nyakwa tawo kata kiwacho ni gini ikedo ni akede indike ni ni ai no no. Ka weche ne tek Odhiro, kane weche tek piny Ramogi Ajwang' to waringo wadhi ngeche mane kwerewa ogoyo nikech joka ne neno mabor. To nyakwar to owacho kanyo ni jatheth. Jathieth Jathieth. chiemo e thago. Chiemo e thago. Kanyo koro an wang'awa bura no kanyo. Ting'e kaka nitime. Ne ketho e lweny. Ti in sama ipogo tawo to nyaka iyud mari. In to ionge to nyaka iyud ma. Mano e kaka ne joluo dak chon. Gimoro nene in kar ilalo ne onge. Mano ne onge. Emomiyo ineno ga ka nitie jaluo gi jatije kochwe e town ka. Ok ochwe ga nono. Ineno ka jatich be niga gang'o gomosache. Ne bed ng'acha useless, dak otweye gi ludhe cha. En ena jakwath, ineno ka ludhe michwe ga go. To jabunde cha bende nigo bunde. Maka yawuot luo yawuot masira. Wato an gi yawuot odonjo. Yes. Nyikwa Ramogi ndara ma gin gachiel. Iluongo ni Kenyatta. Chiero juok gi to sama neno ka ng'adowa to wabro medo dhi twak. Gi to ne gitimo ang'o? Nikech adier nyakwa Ramogi Ok neno gi kaka ok ing'e ni gin ema ne joma nokedi first world war and second world war. To mondo ne mi recognition nikech gin to okelgi ndalo musungu. Mano emomiyo musungu hingowa. Musungu ing'e ni kitimo gima ber to kata igoye to nyaka opari. Timo a good thing ni kaka purpose ka joma ni kodu neno mbele. E gima ineno mwaywago kaeni. Noluo ok nyal ara nen sani nyakwa tawo. Nyok wabedo county government. To nwan waywak ni sirkal maduong' to nyo wan gi pesa ka. To sani ok inyal kwano gimoro kata achiel mwan go. Wuod Alego, kapok adhi ir Nyakwatala, saba aneno ka ng'adowa. Weche ma Tom Nduku wachogi, isirogi? To kisirogi iwacho ang'o? Eh, asiro weche ma Tom Nduku wacho, osiepna mane ang'e chon, struggle. Eh, iwacho ni kata jalweny bende kotho tigoyo ga 21 gun salute cha. Tiende ni force no recognize ne neno kedo kotiyo matek omiyo gik duto motimre ma force no otimo maber otimo ka en achiel kuom timno emomiyo jogo parega emomiyo waseneno struggle kaka osebedo uh, aduoko erokamano nikech jowa moko be nawinjo ka nawinjo na Lumumba Owade oyier Nyakach. Nawinjo kamor nikech mago joma osechandre. To ok mago kende, nitiere jomoko masani jomoko me jachuogra. Achuogra en yien moro ma en kar mondo oti piny kuma yien wetegi tiye to en oti kuom nyawadgi. Eh, jotelo mek achuogra go. Sani ging'eny e piny Luo ka. Ma ka nomination owuok to nominate chiege to nominate nyaka yuore. Nyaka nyathine. Iwinjo? Tiende ni Mary ng'ama onge kod ng'ama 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 ok ne Kenya ok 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 ne gimo ok ne kuma oketeno ka kuma onego bed nobede. Nikech en odhi nadwaro mare. Ok en ng'ama nyalo telo ne oganda. Wuod Alego, erokamano sama aneno kong'adowa to abo kwayou keche chal ka gima wayudo kama wang'ayo nolalnwa mondo wayud kama wadhiye. Keche kara jok ma nyithindo mineno ka boto wach nere nitie gik moko ma chandowa to ok wang'eyo. Nyikwa Ramogi Ajwang' sama aneno kong'adowa to wabro kwayo welogi mondo gichak giduog gi kodira mabiro mondo wadhi nyime gi twak ni wayud go kuku ma wach nikech wan watemo ng'iyo kama waaye mondo wang'i kama wantie kod kama wadhiye. Awinjo ka jowa giywak ni waluorre ka nikech jowa mokedo chien juogi okecho jowa mokedo chien mosetho mangima ma kiye ywak to ka giywak to rochruok nyaka bed e piny ma kata wuodi nyalo yanyi kata e ot kanyo tiweyo nyathini yanya nang'o kara juogi moroche nyakwatawo wach ma ditieko. Eh, atieko wuod Nyakabila ka nyiso nyikwa Ramogi Ajwang'. Eh, mokwongo awinjo ka wuod Ugenya juogi mag joggi mane okedo e first world war gi second ochier kuome. Nyinge gi ema konyiso nyikwa Ramogi. Eh, yawuoyi ma ochwe kitgi e Kenyatta Avenue e Nairobi ka. E, kachande nitiere ng'ama nokedo ma wuod Ugenya miluongo ni Owuor Ali. E, to Owuor Ali ne gin kod Muyoyo Kosolo. Koro gin kacha ji adek. Jariyo gin jo Ugenya miluongo ni Muyoyo Kosolo to kod Owuor Ali. To ng'at mar achiel ma modwa bedo ma, ma, ma ok nigi uniform ni, mano ne en jating'ni gi ndai, ng'at mane jatijgi. Eh. Wach machielo en ni nyakwar Ramogi Ajwang' kit Ramogi Ajwang' ma en luo kitgi kod timbegi. Ng'at ma thuon ma koro kedo noganda ma ok ked ne iye. En juogi mar Ramogi Ajwang' ema ema lwar ga kuome. Obed ng'ama dichuo kata obed ng'ama dhako. To juogi gole kendo kedo matek mokel gimidwaro noganda. Bang' mano to bende juogi ni mong'e gima obro chamo kata obro chiemo kata obro bedo ni onge. Awino wuod Gem Rangwe mane iluongo ni Awino Kibrit Bernard Rao Nyadundo gin kod nyakwara miluongo ni JJ Obara. Mago sani koro e thuond Luo ma be koro nitie ma kidonjo kata kama entie to nyaka iwuog kisoko laki. Gin kod wuod Nyajoro mano Professor Dr. Engineer Francis Odhiambo Aduol wuod Seme Kochola Ngutu kata Kochola Alungo School kihero kamano. Mano nyakwar Nyikal, ero kamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano. Nduku wach ma ditiekgo. An gima wach ma datiyogo en an adwa ni mondo juogi mar Luo ne paro chien. To gima osewito Luo en ok wapar chien kendo ok wapar ute kaka jowadwa chal. Waketo wuoro mbele. Koro ka wanyalo minimize wuoro to oganda dongo adonga. Erokamano Odiro, to chogie jomoko adek ang'wen ma bende ichier juokgi kuma gintie mosiepeni. Eh, ing'e ni an ga gosiepna miluongo ni Kenyatta, en en wuod Karachuonyo, en to pod ongima. To en en osiepna mwasothagre go ma chieng' moro gowa kode mana ka waa Machakos, waloso rally mag struggle gi. Bwanindo mana ichogo MP Shah. Mano osiepna mangita gi del. Osiepa moro nitie miluongo ni Oloo Crispin. En wuod Aleku kanyo. En bende sani kinene tiwe ni piny olal kode. Mago yawuoyi mane rateke ma kochopo ni koro piny moko ni kiny ji dhi rally, kiny Jaramogi dhi kamoro to yawuoyi owuok dhi. To wiya ok nyal wil gi Lumumba Owade ma Gonza Ralero owachoni. Mago yawuoyi ma kanene wachiko kama wadhiye ne gin gin jo task force. Gibiro gi knowledge mar lweny. Mago e yawuoyi mane wadhiro go Moi oko. Erokamano wuod Iro, to kapok Gonzo otieko, nitie nyikwa Ramogi ma koro neni mane ukedogo to samoro nambi okia, koro dodwar ng'eyo mosi. Eh, namba to en 0729 319120. Erokamano wuod Iro, nikech ang'e ni lweny nogore samo ng'ato ni dala to wacho, "Ei, imiya neno wuod Ugenya gicha ne pek." Wuod Alego, wuod Seje, chogo maduong' e Alego, wach ma ditiekgo. E wach matieko en ana ago erokamano no nyikwa Ramogi. En keto wich kanachiel mondo wang'e kuma koth nochako gowago. Wang'e kuma ne wachako kod owuoth mondo mi wang'e kuma wadhiye. Mang'eny osetimre chien to onge gima onge gima osekethre, piny pod ok ondiek ochamo. Wanyalo loso kuonde mosekethre mana kwan kanachiel. Joma bende Nyasaye osekonyo boyudo ute moyiergie, giting' jopiny maber. Kik gibed jok ma ang' dwa ling' aling'a to kochopo sa mogik to koro kendo gidhi laro nomination to kowegi oko to kendo be neno nigi marach. Dakaw thuolo ni mondo aparie osiepewa moko mane wachako kodo lweny ma moko kuomgi nosenindo. Ne nitiere jok mane ang'eyo kaka nitie wuod Asembo miluongo ni Arwa Arwa, mano ne Nyasaye osekawo. Ang'eyo James Ang'ienda, mano ne Nyasaye osekawo. Daparie bende osiepna miluongo ni Ochola Musinjiro, mano wuod Kasipul. Nyaka ne ang'e higni osekalo 35. Aparo kendo ng'ama be ne wantiere kodo e lweny machalo Joshua Rajwai. Aparo Vincent Auka ma bende ne nitiere e lweny ni. Aparo ji mang'eny sa ema nyalo ng'ada. E sama aneno kong'adowa to nambi to chiw mondo atiek mondo samoro ng'ama nuwerego higni 30 dipo komosie. Erokamano. Namba mara en 0712 613 979. Erokamano wuod Alego. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber mana ka Ramogi Ajwang' nogo ngero ni ng'ama ong'e kuma oaye ema ng'e kuma dhiye. Ka watemo ng'iyo kuma ne waaye, iwinjo kaka yawa gi owacho kaka ne ji okedo. Koro giko dira akwayogi giyie ni gibiro duogo mondo ginyiswa kaka nipango lweny. Ni to sechegi koro wadwa wuok Kod kaka ne gigore kod wuod Odongo boting'o bade ni tho section 2A koro agolo yawa. Yawa gin ka gin ema ging'eyo wachni. Ma ta chenro kinja ma kambo jaote juogi nyaka chop warom e chenro machielo. Ero uru kamano. Gwang' lelo nyakwaro wino odhoge tinda wera minang'o gwang' thumo thaga abuko biero nyaimbo karamoro.